keto kare chenro mag siro jotuo e pacho kae nyato mago mayande yudo kony mawuok e sir manichiwo kod piny mar Amerika masani koro chungi. Koloso kod jofwambo Director Mathieth Patrick Amoth lero ne piny Kenya ntiere kod ikruok makare mane oni jotuo duto maromo 1.4 man kod kute mag Ayaki oyudo thieth makare kinde ma pod gimanyo yore mamoko mag yudo omenda mabiro konyo chenro makamano. Tok piny Amerika chungo chenro mag siro pinje madongore ahinya e yore mag thieth. Thoth kembe e pacho kae koro chako chungo chenro mag kaluwore ni nitiere ni oganda mathoth nyalo biro ka hinyore kaluwore kod rem mar mwandu mag timo kamano. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals, be it the testing commodities. We have strengthened our supply chain pipeline in the last 1-2 years to ensure that at any given time we have more than 6 months of stock. And we are on target in our 95 global targets, meaning 98% of Kenyan population know their HIV status, and out of those who know their HIV status, again 98% are on treatment. We are lagging behind in terms of viral suppression slightly. We are at 94% against a global target of 95%. And one of the biggest contributors to our failure to achieve the 95% in viral suppression is in regards to elimination of mother-to-child transmission of HIV.